ma sirikand piny Kenya nigo mar chano gero piny Kenya nyaka rang'iny mar pinje mosedongore kendo ni kod nyalo mar gerore kende. E kinde romo makende manobagi kar timo rombe maduong' ma KICC Nairobi, Jokenya kwayo jochan paro mar gero piny Kenya oneni ratiro mag nyithindo, chenro mag rito alwora, bero yore mag arita kod tego demokrasia obedo moko kuom weche ma oketi ong'ala manyime. Cynthia Onyango oluwo siganani kendo mae ripot. Bedo thuolo makende ma oganda mowuok e kidieny mopogore opogore oyudo thuolo mar chiwo pachgi e lek ma piny Kenya nigo mar gerore kendo chopo higa mar 2060 gi rang'iny mar dongruok maket kod mago mag pinje mosedongore kendo sani ochung' kar kendgi. Ratiro mar nyithindo chiwo thuolo marom mar kawo pach jogo mang'aw kod keto e tim paro makamago obedo moko kuom kwayo madongo mareno ni e kinde ma piny Kenya dongore to yiedhgi kaka thuok lekno. And I would say that this dream is going to continue, and vision beyond 2030 is going to be a great impact, not only to the people of Kenya, but to the children of the Republic of Kenya. So I will request child participation, not only by the voice, but children be included in decision-making, implementation of the vision beyond 2030. Kwayo bende ochwal mar neno ni piny Kenya oketo dongruok mar gige lweny rakore kod maundu matucho, mago mosiko kod lony mar lweny manyasani, mar neno ni tunge Kenya obedo kod kit arita mamiyo jopiny geno e kinde ma lwenje medo muoch e kind pinje. Wouldn't it be nice to live in a Kenya where you can sleep in comfort? That if there was a country that threw us missiles, we have the best anti-missile, defense systems? You see, I really just want simple things. So Kenya in 2063 for me is not about abstract plans, right? It's about making sure Kenyans experience excellence. Tuak mar dongruok mar piny Kenya higni mabiro chiwo thuolo ne jopiny chwalo penjo margi ne jatend piny Kenya, chwalo luoro mar japiny kod lek mar loko ohala maonge luoro ni sirikal dipo ka otucho kod chike mathiro helnigi. We need to make sure that there's predictable monetary policies, strong and transparent institutions, investor confidence, so that when someone says, I am domiciling my fund in Kenya, they're not scared that most of it will go away. At 100 years, my hope is that Kenyan youth don't have to choose between paying for electricity tokens and eating nyama for lunch. Wouldn't it be nice not to be afraid of AI taking young creatives' space, but we have the conversation about optimizing it? Geno ma japiny onyiso en mar sirikal keto e tim lek mag somo, thieth makare, ratiro mag oganda kod thiro mibadhi mosiko kanego dongruok misingo thurka. How will you make sure Vision 2030 belong to Kenya and not to a particular government, so that the future administration continue implementing it regardless of who is in power? Cynthia Onyango, Ramogi, TV.